MSMS e kaunti ma Kisumu kawuono yuoro e romo mar yudo tiegruok e wi ka ginyalo bero ohandgi kokalo kuom tiyo gi chike manyalo konyogi dongo. Romo ma kamano mane obagi kod duol mochung' ne ohelni matindo e pacho ka, Micro and Small Enterprise Authority, komakore kod jokanyo mamoko geto tudo rowere gi joma mine sekta no gi chirni kendo miyogi sir mopogore opogore manyalo konyogi bugo ohandgi. Kamano bende ne gijiwo johala matindo mondo ne ni ondikore kodgi kaka yor neno ni onge ja ohala mabiro dong' oko e yudo sir kod tiegruok ma kamago. By formalizing in registration of association, registration of umbrella association, registering their businesses, then they are able to access different government opportunities. One of the things that we've been promoting is access to ACPO, that is access to government procurement opportunities. And then we are also planning to have some forums specifically towards having sector dialogues, and especially for women who are underrepresented or in those male dominated, because one of the components that we are doing under IYBA Seed is encouraging entrepreneurship culture. MSEA osekonya kuom ohala madhi oko, kuom ng'iyo chiro ma oko. Asedhi Kampala, dhi Burundi, Bora, kendo dhi South Sudan. Giteronwa mwandu ka kendo giduokonwa. Mano gima ber maneno ka MSEA osetimonwa ma onge chandruok moro amora e boda kata kuma wadhi. Puonjruok ma kawuono ni bende ber nikech miyo wang'e mang'eny e wi ohala kendo biro miyo wanwang' kaka watudore e yore mag ohala.